Sani nonro nyiso nang'o winjruok mar jopiny kata nyayo kwe cohesion mag dho ngere luongo kamano chalo nade Kenya sani? Aneno niya. Nicha sani nonro marwa nyiso ni kaunti 47 gi. 33 kuomgi. Kata wachi 34 nigi border issues. Kumbe machalo Sondu turwa kacha. Machalo Koguta wi buoro ni kacha. Machalo Migori. South Narok kanyo to gi kamiluongo ni area noero jo Kuria, jo Kipsigis, jo Masai, Yawa gi bende ka. To koro kuonde to nyaka wawuoyi sate kendo jogo kaka ineno wuoyi ni jogo no kuonde go investigate the matters intensely. But gima wasudo ni kakoro kuonde 33 chalo kamano. To mage manyalo lead to instability in the whole country. Now could be sorted out. So the major stake must come from government. Kendo jimi must come from jomo timango, jomo yer mondo kedi weche ma kelo kwe gi dongo. Kendo dongo ko bitimore ka onge kwe. Kura wach kama chalo Sondu. Sondu karwa kanyo en kama joluo dake moa Homa Bay kendo wa Kisumu. Kendo jo Nyamira be odaki. Jo Kipsigis be odaki. Nyaka ni. To e Kenya mangima history mare ni kama ne tho pongo wuoki. Oluwore gi winjruok machalo ma owuok. Tieni clashes nikech oganda moro winjre. Notimone 1929. Higa 1929. Sondu kanyo. Wasedhi e gini mwaseyale mayani. Wakuongo wadhi Kericho. Wadhi wuoyo gi youth. Ngeni kwa dhi yalo to wadhi work out structure man peace. Yes. Owuoyo gi youth. Waka youth. Wadhi e joma ni diere ka. Kati wadhi jodongo. Kwani tuwagi white man round. Kwa wadhi leaders. Kwa wadhi county government. Nyaka governor malo. Kwa kanyo wachako wadhiyo county commissioner. To gidhi security administration makanyo te. Kacho bang'e wariwo wigi. Wawinjo ni to jokricho wachang'o. To the same thing Kisumu koni iwachang'o. Mama Ranjo osedhi mwagolo governors ariyo gi te. Ma Professor Nyang' Nyong'o to gi Dr. Mutai ma Kericho to gi officers gi te to gi the county commissioner gi jogo gi te. Yes. Kamano to wadhi kama neutral Kindu Bay emane wadwa yali. Wabedo kanyo chiegni most of the week wan mana kanyo. Bang' giko ne nyicha wayiere ni wang' ni ok notimre kendo nikech wayudo ka dhok ikwalo kanyo. Nitie joma golo dhok Nyakach. Nitie joma kawo dhok moa komachielo cha. To dhok inego mamoro bibiri moko inego moko ibiri uso kata Kisumu kanyo. Moko ijere yudo nyaka Bomet. Basically commerce liche ka wala ni ka kabisa. Lakini gigi makelo tension kech dalo wiro ko dhok moko no kawo to tir kama kama. Jomotelo kanyo bende donje lweny. Joka bende donje lweny. En lweny ma ok rum. To nitiere ohala iye ka to nyaka waket jomotelo malo gi mag winjo. Koro kanyo cha winjruok osebedo. Kendo wacho ni makoro winjruok obedo kani. Waket kamiluongo ni Peace Park Sondu. Kendo waket kamiluongo ni County Sondu Peace Monument. Kamondike joma noselal to gimuonyo kik timre kendo
kendo ng'ato dhi kanyo to giparo ni kuom jobed ka to timne survey maber ma gima en document ma jogo osetho mawinjore koro kaka to wadwaro ni gino watim kanyo koro government ka government ma Homabay ma Nyamira ma Kisumu kendo Kericho oriwore wachni ma wageno ni higani ka wadhi celebrate gibiluongo ni International Day of Peace to wadwa time Sondu kanyo ma ji tendo obiro kendo wadwa luongo jotelo gi duto nyaka jakomwa nyaka ng'ama telo ne piny sani jogo duto gi joma donors joma wedewa moyie kwe mondo bi kanyo mondo wa sign peace accord gima kamano watime kind Kakamega gi Nandi kamiluongo ni Tobulwa ei Nandi ne wayalo kanyo jumbe 6 mag kwe nobede ma nyaka sani onge kwe kanyo koro jogweng' gini be nyaka ne ok nyal pur nikech kane wadhi kanyo kind gi boda joma laro lowo ma jonani to wacho ni lowo odhi adhiya nyaka Kakamega Kakamega be mar odhi adhiya nyaka Kapsabet Nandi koro ere boda ka ni ani mano koro wato wagore nyaka chieng' wakaw lowo kwade ne wawacho ne gima giwinjore gigi madwaro tim thurwa kendo watime kata Lolgorien kucha Kilgoris wasechako wachno kendo kobuta Songo kanyo gi jo M1 constituency to gi jo Moroni kwemni is a very delicate issue kata nyito yie ni sani ka ng'iyane tiro ne wachno moro kind FCA moro gi ng'ama chielo samoro pesa ni ka gin gik moko wacho adiera kuom to dhi e nyime staduto magi gik moko ne kaber. Commissioner,